Ime koda weche manyien kawadhi nyake county ma Homa Bay. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga jiwo chenro mar tiego rowere manyiri manie skunde mopogore county no maidendo ni Governors Mentorship Program. Thor wach mar chenro makamano en my environment, my health. Wanga ojiwo jotend sikunde mondo chop jopuonjre manyiri e chenro makamano ma ichiwe tiegruok mar weche mathoth. Okwayo jomanyiri mane ochopo tiegruok makamano mondo oke puonjre jowetegi. Olero ni tiegruok makamano ibiro tim ne rowere duto nyaka ma yawuoyi e dwe mar 9. Ojiwo jopuonjrego mondo tim matek e skunde mondo ginyal chopo lekgi ma gin godo. An investment can never come in a better way, Your Excellency, other than through mentorship. You care about what happens to Kenya tomorrow, and you want to leave the woman that is going to come after Gladys Wanga to be a better woman than Gladys Wanga. We celebrate you, Mama. This first edition is going to be the first girls edition, and in September we will be hosting the first ever boys edition of the Governor's Mentorship Camp, so that we are also able to bring our brothers together, so that as we mentor the girls, we also mentor the boys. Why did we bring you here today? We've had the girls who spoke here, the girls from Godmarera, the girls from Ringa, the girls from Asumbi, the girls from the other places. We hope that today opens your eyes to see that you can become whatever you want. Homa Bay County wasebedo kawan mbele iye mimako magu iu. To nikech mano timore nikech pok wayudo somo maber ahinya kata puonj maber ahinya, to gikoro sani wamor kabisa ni koro Governor marwa Gladys Wanga en ng'ama miyo kendo kochako tich to chako gi nyathi manyako.